Zen parceling. Gima nego beniti makabisa na network. I mean marketing. Ka VOJ oseng'e ni Moses tingo barupe kowuok ka tero town en siling 300. Kowuok town kadhi kama siling 300. Iwinjo. Ok ochuno nyaka ibed kod pesa. For example, an gima na manyo nen pikipiki. Okay. Kase manyo pikipiki tamanyo sanduku. Koro sama na chako nadak Lakisama estate. Kwa sama na chako nikech bigi na ng'eri mo pikipiki, koro natimo marketing alongside tingo ji. Okay, tingo customer. Tingo customer tatimo. Tingise by the way. Kidwaro na koni gimoro kata mana lang'ata to Lakisama kato yot. Koro amondo chungo kinyi sa 11. Tago boda Lakisama kar kanyo nyaka tamna saa 2. Ka customer okwongo gochona ni Sunday kanye. To seche moko okiwacha dier. Nanyiso ya customers ni akelo gimoro Lakisama. Kech kinyise ni igo boy Lakisama to wacho ni kara ini ni tich. Okudhi manyi. Kora nyise ni an seche malo skudi an Lakisama akelo customer. Kusa saka bitown karka kaona mzigo ni ter koni. Koro seche go ikaringa dhio ta twist anduku. Kech pod naonge client base moro manyalo sustain. Kech I can remember seche moko nanyalo gadhi. Tatingo ng'ata chiel delivery achiel kendi ma en siling 300. Koro adwoga riwo kod magi. Koro kano chopo 2019-2020. Corona donjo. Koro ka corona donjo, ji ni udi. Majority mag clients maga na dire corona. From that 2019-2020, poka adoki boda. Kora nyalo ndiko ji. Kech kodi ng'en by then wan watimo essential services. No lor ji total lockdown but want wati. Wan maloso pesa sana 2019-2020. Maune joma corona ne okonyo. Mulamba lama nyasin dodu. Wan to corona okonyo wan. Kech yudo ka sechego ji total lockdown to wan ji gigwa moko mwatimo. Wan jok mwadago ko feel impact mar corona. Nikech mane sama ne tich koro chiek nde. Kech anyalo paro ni sechego ji ok donji Sili. Tan nanyalo access Sili. Ok ninyal dhi Kiambu. Tan nadhiga past Kiambu nyaka Githunguri kucha. Kiko ne customer parcel mare. Customer parcels. Aduki mana chene wacho ni gima joma miyoga jiringo kuma reru sama ng'ato nigi paro mar ohala en ne jomoko ng'eyo ni nyaka ichake gi pesa moro. Yeah. Tionge pesa. Tionge pesa no. To in gi idea. To in gi paro kata idea no. Sama ni tiyo ni chal ka gima ni kano matin mo konyi nyiewo nyaka pikipiki ni. Yeah, na kano pesa matin. Then ibedo machiegni kod ibedo ng'at mong'e rito siep. Rito siep. Yeah. King'e rito siep to nyalke alongside pesa mana kano kana nyiso bwana mondo bwana an kora dwa chako tij kuria. To siepa more mo nyisa no bwana an koda piko moro Kisumu ka. Bika pikipiki. Acho ndo kara ka siepa dwa mia pikipiki. Wadhi akawo pikipiki. Aringa dhi akawo pikipiki Kisumu. Ariembo nyaka Nairobi. Taduogo. Osiepi ne moluongi ni dhi kawo pikipiki. Osiepa ne moluonga no bwana ini no siepa na wachako dichon wasomo kode. Okay. High school. Acho ndo bwana kidi kodwaro pikipiki ni inde tumo deliveries. Bika wapiko. Midhi mikawa piko Kisumu mibiro go Nairobi ka. Nairobi ka.